en mowacho ndalo Moi siasa mbaya maisha mbaya kecho yiere gi siasa to kosedonjo to en tiere gi pesa mang'eny kore ne mopogo ne ji ni neno ka wach sani wach shareholding ineno ka kelo kokuka card number 2 wacho niya wane moyierwa to ka ok in shareholder to kiyudi political experience mowacho no national government motelne the executive pod otelne gi jasiasa an gima temo wacho king'iyo wakoni ni gimomiyo kiwacho wach mar launching mar basari gimomiyo gino ber ne japiny en ma ok ni nikech an jasiasa to kacha cha ma japiny nyalo timo go referendum mare straight up en niya mjumbe mana nigi pesa tang'o momiyo opogo jok moko tanto weya kigolo gino piny gi kama mjumbe nyalo maka ng'ato nigi complain e gweng onyalo wuotho machiegni modhi office machiegni kacha kikawo pesa no tikeli keto Nairobi ka ni ipogo basari to jirite mwalo kocha sama ng'ato nyinge ondik marach sama ng'ato barupe ok odhi ochop kitambang' yud system mango luor go mobi oyud kama ne gino ng'ad go bura Nairobi ka ok binyalore koro kodwoke piny kacha anana ma supporter including in the county governments ni kata MCAs boketne gi ward development kit nikech kacha ma japiny keto go referendum gisani kadhi in a smaller jurisdiction kaka constituency japiny penja mheshimiwa nye yudo milion 100 ang'o momiyo wan waonge gi class pesa no kiweyo ne Ministry of Ogamba iwene Ogamba Education ka Gibelio Kipsang japiny ma jauridicha kitambo yud rieko mobigo kata ira kata kana dhi e bunge ni mondo dhi many minister mondo bi odwoka minister biro dwoka ka to minister no beonge katiba ni ne wakale to konyiso ni ober 100% gik maricho go e modo no loki wanyisi gi porachiel yes yiero ni wacho ni jok ma kata sani kwa dhi loke to bo wacho ni yiero kare ministers in fact kwa ng'iyo ministers mano yier mane pok otie bunge to gi ministers moyier mosetie bunge iyudo ka ministers moseyier gi jopiny tiyo maber ei bunge serikal mokalo nitie minister moro kik aluong nyinge machieng' moro kane wago kode mbaka kano do run program to anyise ni gino konyal tero to certain part mar constituency nikech kanyo onge stima to penja ni what do you mean onge stima ere kaka stima onge kon nitie jok moko ma osebedo higni gite anyise ni emana diere to kinyise ni mondo wuog mondo dhi kocha to kodhi nikech en ng'ino uso onyuole Nairobi ka osomo e skul ka otere otimo university America otiye pinje maoko kaso duogo ka expert and expert to kia where the rubber hits the road katiba ne koyier kaka sani neno ka oyier for example minister Wandayi osebedo mjumbe ong'eyo en kata Mbadi majini neno kanyo odonjo to wacho ni apana okungo doka ne urushuru piny ong'eyo owuoyo gi japiny direct piny kocha to osebedo e bunge koro en executive experience no ilho is awesome makata caps serikal maduong' dwa propose chick to ng'ani nigi experience ma is most important wach mar choko basari ma winjo ka jowacho mondo ji choki mondo kete kamoro achiel wan kaka wajumbe nyocho wayie 100% nyocho wacho ni pesa ma mjumbe pogo kaka basari ng'ade uru 40% from mine 40% mar pesa miorona ka en 100 billion ka u 40 million wacho ni wagole te ma imiyo governors okaw te mimiyo women reps okaw te mantiere under presidential bursary okaw te to kete agulu achiel only on one condition kupo ni somo dhi bedo manono to kupo ni wasole ni waduoke kamoro achiel mondo koko bedi mae mosemiyo watabu okay adwa nyiso siepna ni mogik ka wachen ni yes sani for example there is one problem kwa ni sawa mogik no king'iyo skunde wa Manyanza ting'iyo skunde wa majirani kaka Rift Valley katibire Mount Kenya ka wan wa jo Nyanza yudo ka the student ratio do ka en japuonj achiel ne nyithindo 200 180 kuonde moko gi en nyithindo 100 kuom nyithindo 70 kiidho malo kuonde moko en nyithindo japuonj achiel kuom nyithindo 40 itime gi national government mjumbe onge kanyo o respect katiba to japiny hinyore what mari alright wach ni mogik Odur mogik en bura nyoso yal to high court ose